Piny owacho mamalo oseketo okenge mag bero kendo jiwo talanta mopogore mag jopuonjre man kod mich mathoth gi thoro lal kaluwore ni gionge ng'ama nyalo mako badgi kendo chwalogi e ong'ala manyime. Koloso nyasi mar odiechieng' nyiso kido kod mich mopogore e kind nyithind sikul manobagi sikul nyiri ma St. Anne's Sega e kar chung' od bura ma Ugenya. Jaratije ma Kenya Cultural Center Michael Pundo oyango maino magiseketo e manyo rowere man kod michgo e kor gwenge kendo chwalogi nyaka e rang'iny mamalo mar neno ni giyudo thuolo mar tudruok gi ji mamoko machiemo e yor mich mondo omigi mijing'o mar tiyo matek. E kindeno moko kuom josiasa manoyuoro e nyasino bende nogolo duondgi e midhiro ma koro limbo e sikunde ma pachoka bang' piny owacho duoko chien omenda michwalo ne sikunde. Our various talents and appreciate them. Nyathi moro nyalo bedo ni en otimo maber ahinya korka somo to moro bende timo maber talents. Koro wan wachoga ni kata kadogo ni ber ahinya talents to wi bende kik wil ahinya kod eche book. Education comes first. Nobody will pay a stupid talented person. So we encourage you to put more effort in your studies because an educated, talented person reaps higher from their talent than if you didn't have any education. Dicha inyagweche wach siasa mag sifuna kakiang'ang'o to owachnwa ni golo pesa mondo jonyuol ochak puse to onge jatend luo mawacho wechego. Ipiny ka somo ema tero ji malo. Wacharita kwe ema tero ji malo. Sirkal ma Kenya akia nodonji ohala. Iwachonwa mana weche gedo, weche usuru, lakini ng'ama wacho weche madhi konyo generation mabiro manie skul kuma somo onge. So we have to think twice kaka Uganda ni wachomo